Mugiko kabonyo kanyagwal wadhiane kaunti ma Kakamega kama jodak ma kaunti ma Kakamega ogolo ywak kaluwore kod nok mar pi ma osemako gi kuom kinde sani. Gilero ni telo marach e kambi mar chwalo pi mar Kakwasko ema nyayo nok mar pi ma kamano. Gidwaro mondo jatend kambi no oti tich makare e neno ni oganda oyudo pi. Gikwayo jotend kaunti no mondo owinj ywak e neno ni jodak matiyo gi pi koa e kambi no oyudo pi kinde ka kinde. Shirika hilo la maji pale liko hapa kutuhudumia sisi wote. Na ikiwa ni individual anaweza kuja na miliki kama personal property, si hatutakubali, because for us to have an effective service delivery pale, it therefore means the leadership there must be sober enough. Tukiwa na leadership ambaye iko tayari na upendeleo, leadership ambaye tayari is acting with impunity, hiyo hatutakubali. The service delivery is very poor and there is so much corruption allegation there. Through their MD ambaye ni Mohamed Abdi. There are several allegations kuhusu burning of asbestos behind the office, na hiyo ambayo ni jambo ambalo is not good, and also there are contracts ambazo zile zinapewa kwa kampuni zake. Yakora Ramogi wadhi nyime koro wadhi nyaka kadho